Nikora mogiro kama na inyako mketera RAMOGI TV kaune wangsae chenro maro marang'ich welo mae kama kelon weche manyien an kaendi gi jaloko maro men Wilson Ochuka anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya yakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawango. We are aware of the unjust configuration of multilateral institutional frameworks that place African nations on the back foot. Jotend Afrika oketo winjruok mar sundo pinje jowagunda mondo mbek chike mag chiwo hola mabiro konyo jiwo chenro mag rito lwasi. Disciplinary committee no recommend mabende party oyiego ni mondo ogolgi oko e party. ODM ochako chenro mar riembo Senator Tom Ojienda kod jood bura mamoko 5 kuom dhi ataro gi chike duond burano. Sirkal omedo thuolo nyaka tarik 7 dwe mar 10 mondo jopuonjre mamanyo sir mar omenda mag somo e kuonde tiegruok or kwayo margi. Ero kama na inya kumketi RAMOGI TV kandi wachaka ni weche manyien mag siasa ni duond bura mar ODM ochako chenro mar riembo jood bura 5 ma oyangi ni odhi ataro gi chike matayo duond bura no endo. Senator ma Kisumo Tom Ojienda, jaod bura malang'ata Felix Odiwuor kata Jalango kod Karoli Omondi Masuba South gine moko kuom jood bura moriembi. Jafombo marwa Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Romo moka oseche 3 mochwe kom kod jakom mar ODM John Mbadi. Ogai mar ODM Raila Odinga kod jodito mamoko mag duond buch ODM oweyo ka koro duond bura mar ODM ochaka yanga chenro mar thicho oko jo od bura 5 mokelo kanyakla Senator ma Kisumu Tom Ojienda, jaod bura Masuba South Karoli Omondi, jaod bura Mageme Lissu Chieng' Odhiambo, nyawadgi mabondo Gideon Ochanda to kod jaod bura malang'ata Felix Odiwuor mong'ere kaka Jalango. Kaluwore gi gik ma gisewacho gi kaka gisetimore, 4 kuomgi odhi kata mana notamore dhi komigi thuolo nyadiriyo mondo gidhi before disciplinary committee ne ok gidhi. Disciplinary committee no recommend mabende party oyiego ni mondo ogolgi oko e party. Party onego chak process migologi oko e party mondo koro gilose position maggi kata members of the National Assembly magintie kata Senate. Kata kamano Senator ma Kisumu Tom Ojienda kokale mbui mare mar Twitter to mucho kore koluwo ni pod obiro dhi nyime kotiyo kod jatend piny William Ruto kata odoko ni ODM othiche oko. Jakom ODM John Mbadi olero ni MCS 4 mawuok e kaunti ma Kisumu bende owito lemo magi bang' ODM chako chenro mar thulogi oko e duond burano. Kumano Caroline Opar, Kennedy Ajwang, Peter Obaso, Regina Kizito, kuku mar party ong'ado, chama ong'ado ni mondo golgi oko e assembly ma Kisumu. Mondo nomination margi bet revoked. Gin MCS mogwel to gi de ataro kata gibalo gi party. ODM bende ogoyo fwaija od bura mauriri Mak Nyamita to kod nyawadgi marongo Polabuor omenda maromo $1 million kendo chiko gini mondo gindik barua mar kwayo ng'wono duond bura mar ODM e ndalo 7. Ka luwore ni gin ne gidhi magi dhi mbele disciplinary committee kendo ne gichiwo ne gitemo chiwo gik ma giparo nomiyo gitimo gibehave kaka gibehave no kata gitimo gik mane gitimogo to kata bedo ni kamano ni party owacho ni nyaka migi siem mager ahinya kendo nyaka gi kwa party ng'wono e ndalo 7 mabiro to kendo nyaka gichul fai mar $1 million ng'ato ka ng'ato e ndalo 60 e bwo ndalo 60. Jaod bura ma Nairobi County Esther Passaris ne ogoyo bade piny e nyim jodito mag ODM kendo ywagore wach mane omiyo goni atho kendo redhe fwai marome 250,000. Esther Passaris
bende ochik mondo ondik barua mar kwayo ng'uono e duond bura mar ODM. Honorable Esther Passaris ma bende ne nitie ng'ur kuome kaluwore gi kaka nogo kura e weche mag Finance Bill 2023 bende party nong'ado kaluwore gi paro manowuok kuom duol mochung' ne discipline ni mondo wamiye siem mager ahinya kendo ondik kwayo ng'uono ne chama e ndalo 7 mabiro to kendo ochulo fine, wagoye fine mar 250,000. ODM bende okone gi siro twak madhi nyime Bomas of Kenya ka bende gilero ni ginono matut gimomiyo gai mar ODM ne ok oyudo lemo mar jatend piny Kenya. The party oungo lwedo mbaka magore kata twak magore miluongo ni bipartisan talks ne kind Azimio la Umoja gi Kenya Kwanza Coalition. Okang' maduong' bura mar ODM okawo mar thicho oko jo od bura bich magiluwo ni dhi ataro kod dwaro mar od burano endo koro miyo gi thuolo mar biro geng'o thicho gi oko kata oyo ponono mano kotimore to kar joluto ombulu mawuok e kuonde chung' od burago biro bedo kod ikruok mar luto ombulu nyadichiel kendo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Wakanyo ni galamoro mar pinje Afrika e wi chal mar lwasi ochopo e gikone kar romo maduong' mar KICC buore Nairobi kaendi. Romono mane okawo ndalo 3 ong'ado mondo pinje jowagunda omi pinje Afrika omenda mar kedo gi lokruok e kor lwasi kaluwore ni pinje go ema ketho kor lwasi gi atamalo 85. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, romono bende dwaro mondo tim lokruok e wi chenro mar miyo pinje Afrika hola e kind dwaro mamoko bende. Galamoro mokwongo mar pinje mag Afrika e wi chal mar lwasi ochopo e gikone kar romo maduong' e wi chal mar lwasi ochopo e gikone kar romo mar KICC. Jotelo mag pinje mag Afrika nigi geno ni rieko mag go ikonyo mag lokruok mar kor lwasi. Distinguished participants, delegates, City of Nairobi and Kenya, good afternoon. Pinje mag Afrika prario ke piny mangima ojokanyo 3,000 mawuok ngima e wi Kenya e reso pinje mag Afrika e wi midhiero mag lokruok mar kor lwasi. Successfully demonstrated that Africans are not just appropriate for Africa, they are necessary for global well-being. Our Agenda 2023 is an agenda for the benefit of all humankind, and the Africa we want aligns with the planet we need. These two events that have been mentioned, but before that we need to galvanize and muster all our efforts and bring in these dynamics. Romono ong'ado gi duol achiel ni pinje mosedongore nyaka duok piny tiyo gi gigo mag carbon maketho lwasi kaachiel gi chopo konyo pinje modhier gi omenda mar kedo gi midhiero mag lokruok mar kor lwasi. Mabiro kalure ni atamalo 85 mar kethruok mar kor lwasi ikelo kod iro mochido mag carbon mawuok e pinje mag jowagunda. Kata kamano, pinje Afrika emokawo ting' mapek e wi kethruok mar kor lwasi kalure gi midhiero ma ikelo gi lokruok e kudho mar kor lwasi. Ripot mar riwruok mar piny mangima yango ni ji milion 31 ngaji onuro e pinje mag Afrika e kinde ma jamni maromo milion 13 bende ne otho kalure kod oro mane okwako pinje mag Afrika kuom thuolo mar higni 2 maluore. E winjruok ma otis kaka Nairobi Declaration, pinje mag jowagunda onyis mondo kaw ting' e wi kethruok mar kor lwasi mar miyo pinje modhier kony mar omenda mar kedo gi midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. The world needs to come together to make available, accessible, adequate and affordable climate finance to the developing countries, including Africa, for effective climate action and meeting their NDCs. E romo mar twak e wi lwasi mane obagi e higa mar 2009 e piny France, pinje jowagunda ne ochiwore mar miyo pinje mag Afrika $100 bilion higa ka higa, kata kamano singo makamano pok ochopo kare. Pinje mag Afrika osemana yudo $86 bilion kende e higa mar 2020. Nairobi Declaration bende dwaro mondo tim lokruok ne chenro mar miyo pinje mag Afrika hola kaka yo mar duoko piny nyinyo ma imiyo pinje mag Afrika
e kinde mag kawo hola. Pinje mosedongore ojiw mondo mi pinje mag Afrika higni 10 mar chulo hola maggi. At the summit, we also made it clear that we are aware of the unjust configuration of multilateral institutional frameworks that perpetually place African nations on the back foot through costly financing, which plunge our economies into debt trap and deny them resources needed to mitigate and adapt in response to climate change, invest in energy transition. E komachielo, romono ong'ado mondo pinje mosedongore kony pinje mag Afrika e thedho teko stima ma ok chid kor lwasi kowuok gigawatts 56 nyaka gigawatts 300 kochopo higa mar 2030. Ma en chenro maneno ni jodak mag pinje mag Afrika oyudo yot e yudo teko stima kaachiel gi medo kwan teko stima ma ok chid kor lwasi. Ripot mar riwruok mar piny mangima mar 2020 yango ni ji milion 600 onge kod teko stima e pinje mag Afrika. Higni 2 mabiro, pinje mag Afrika dhi bago gala moro machielo e wi chal mar lwasi mar menyo okenge ma gisegoyo e rakore kod midhiero ma ikelo gi lokruok e kudho mar kor lwasi. Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Kata kamano, moko kuom jokedo ne aluora e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho onywand oganda duto e twak mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e pacho kaendi. Jokanyo e riwruok mar Green Life ma kedo ne rito aluora e kaunti ma Migori wacho ni thoth jopiny pod ok yud ler malong'o e weche mag kedo kod lokruok mar kor lwasi nikech mbakano pok ochopo e kor gwenge. Jafwambo marwa Jojo mamiwa ler. Lokruok mar kor lwasi tudi kod midhiero mopogore e kaunti ma Migori, piny Kenya kod piny mangima. E kaunti ma Migori, lokruok mar kor lwasi osetudi kod midhiero kaka medruok mag pi oula ma osekelo dar mar mokum oganda kaachiel kod kata oro mabende osekelo nok mar chiemo e gwenge mopogore. Mbaka e kedo kod lokruok mar kor lwasi osebedo kendo pod dhi nyime e kaunti ma Migori, piny Kenya kod piny mangima. E seche ma mbaka ni dhi nyime, moko kuom jokedo ne aluora e kaunti ma Migori wacho ne mbaka ni koro pok onywando japiny. Giromoga malo kucho lakini mondo chop piny e ground it becomes very difficult. Samoro wanyalo bedo involved kata mkutano lakini mondo trickle ko biro piny mondo koro the implementation otimre bedo ga matek. Act manolosi pod ni mane office kocha chande. Ne one part of jo manolose. Lakini ne wagomo ni mondo koro samo bedo rolled out waendelea bedo part of it. Floka fund pesa ma koro biro ma koro inyalo tim godo chenro gi eki wan pok wawinjo muche kato bedo ni wane actors manie ground. Jakanyruogno mar Green Life makedo ne rito aluora e kaunti ma Migori John Bosco wacho ni thoth jopiny pok oyudo ler malong'o ka otenre kod wechego mag lokruok mar kor lwasi ka bende sa koro chopo ma onego nywandgi. Inyalo dhi e meeting ni kod macha, training ni kod macha, wan kaka actors manie ground, we still feel detached. Yani wawinjo ka ok oketwa e chenro ni mesa migo e mbaka ni pod waonge mbeki gi go gi mana malo kocha. Jokedo ne aluora gi e kaunti ma Migori wacho ni kedo kod lokruok mar kor lwasi nyalo mana chopo kare poni koro oganda duto ma oting'o japiny koro nywandi e chenro go duto ma oketi mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Sirikal wuon pok waneno ko pushwa forward mondo wachop ne japur mantiere ground mondo wapuonjgi about climate change, mondo wamed yawo pachgi kaluwore gi lokruok mar kor mar lwasi mondo gibed gi ng'eyo ni ang'o ma ginyalo timo. Adieri mantie ni jopiny ok olony gi weche motenore kod climate change. Mane momiyo pollution timore kinde ka kinde. Giwach ni twak mathoth mag kedo kod lokruok mar kor lwasi koro itimo mane apises kata magawa tok tergi e kor gwenge kama jopiny bende koro onego puonji e tich ma onego gitim e kedo kod midhiero ni. E kor gwenge giminyalo tim maduong' en puonjo ng'at mantiere piny e ground. Nikech ng'eni joka ema nigi lo. To joka ema nigi puothe, to gin ema nigi puothe gigo wegi gisebedo puothe matindo. Puodho ni ema nyaka wayude cham, puodho ni ema nyaka wayude gimichamo. To puodho ni gin ema nyaka gitake care of environment. Dwaro ma jokedo ni aluora e kaunti ma Migori en chike moselosi ma onego ti kedo kod lokruok mar kor lwasi koro keti e tim.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Kambi mar Worldcoin okichore gi chien e tudruok mag masinde gi tuo moramora mag wang'. Ma endi biro tok moko kuom jo mane omenyo tong wang' gi golo ywak ni giseyudo chiedh nade nyaka ne meny wengegi. Weg kambi mar Worldcoin nochopo e nyim komiti mar od bura kendo gilero ni ne gichopo e pacho ka endi e yor chik kendo ne opuodhgi e chenro mar ndiko jo Kenya e chenro mar ohala mar mbui motisi ni cryptocurrency. Jafwambo marwa Simfros Okinda miyo ler mar wachni. You know, we missed like 2 or so days. Weg kambi mar Worldcoin ochopo e nyim komiti mar od bura mar lero moko kuom weche mosebedo ka nyuolore kaluwore kod kawo nonro ganda mane gitimo e pacho ka. Jatelo mar kambi mar Worldcoin Alex Blania olero ni kambi mar Worldcoin geto konyo gande pogo dhano mar adier e mbui kaluwore kod lony manyasani masani okiko chenro mathoth e mbui. Is a way for all of us to verify to each other that we are actually human beings and we are not neural networks. So that, and what that practically means is I might go to Twitter, I might scan a QR code and log myself in with World ID and just verify I'm an actual human being. Alex bende olero ni kambi no bire pacho ka yor chik koluwo kambi magitiyo godo mar Tools for Humanity. A couple weeks, we submitted registrations for both of our entities, Tools for Humanity Corporation and Tools for Humanity GmbH, the German. Secured registration certificates as data controllers for both of those entities. This led on 2nd August of this year, Cabinet Secretary Awalo to observe that as far as the Data Protection Act of 2019 is concerned, Worldcoin were acting within the law. Kambi mar Worldcoin bende okwedo weche maliekore ni masindegi nyalo bedo ni nokelo tuo mar wang' ne moko kuom jogo manomeny tong wengegi. Worldcoin osingarita makare ne nonro ganda magikawo. Instead, what we are building is designed to protect privacy, to enhance privacy. From the inception of the project, even before I joined almost 3 years ago, Tools for Humanity has applied what's called privacy by design to every aspect of what we are building. Kamino manyaka sani wacho ni jo Kenya mahewa 600 osepuodhi matiyo kod mbui margi. Koro dwaro mondo piny owacho chiwnegi thuolo mar duogo kendo mondo gichiwne jo Kenya mahawa 200 mosendikore kodgi to pod ok nyal yudo nyinyo margi kaluwore ni pok opuodhgi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Okay, bang' chenro no wadhi e yueyo moro machuok kodoko to pod wan gi weche manyien mobiro kelo iri kaka kidhi mabor ahinya. To 2-3-6 nane kuoro ote moko wang'iane kanyalo somo adek moko kae. Ramogi TV an Tom Ogoya Sure amor kaka wayudo lendo an Nyakach Oboch. Tom mos na jo Nyakach kanyo Oboch kanyo kama nwera ahinya erokamano ahinya. Mani Ramogi TV an Baba Twins mar Onjinyo. Amor kod okang' ma ODM okawo kuom goyo fwai moko kuom jotelo mane giyiero kod party to dhi ataro kod dwaro mar party. Erokamano ahinya. Ramogi TV aneno weche mag ang'ich welo kendo amor. Awuoro kaka jo ODM orido. Maendi Benta Charles, Kan Karen, mos na osiepna Mori na Mina ka en Kisumo omedo ni Europe. Erokamano jo Leafy Suburbs. Koro waduogo bang' dakika matin. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora moraka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni okrach hero ng'ato kendo. Opachako dhao kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV.
Omuogo lo moko timo maber en lo marateng'. To lope moko gi to omuogo timo te. Lore mna gi kaka ipidhe. To gi lore gi sani koro variety bende biro mopogore opogore. Moko nitie mag hybrid. Nitie lope kuon mana pidhe nyanya yudo ka teko loru. Ana temo na nyalo pidho omuogo e lope gi. Yudo ka omuogo timo maber. Idhi neno omuogo machon. Tomato manyien a maintain kothani. Koro sani kadhi puro kacha tabro yudo ka en fertile okuot maber. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Erokamano kuom kiti Ramogi TV kaendi wadhiane mbele gi weche mag somo ni piny owacho lando ni omedo thuolo nyaka tarik 7 dwe manyien mondo jopuonjre or kwayo mar yudo sir mar somo mag kuonde tiegruok. Migawo mar somo ne okoni gi kawo okang' makamano mondo jopuonjre mathoth oyud sir mar omenda ka bende mbalariany gi kuonde mag tiegruok onyisi ni kik lor ne jopuonjre oko kata ka ogiyudo omenda. George Bati miyowa ler. Bang' moko kuom jonyuol kod jopuonjre golo ng'ur kaluwore kod pek ma gisebedo ka giyudo ero kwayo mar yudo sir mag omenda ne siro sombgi e mbalariany kod kuonde tiegruok madiere koting'o kuonde tiegruok mag tije lwedo. Migawo mar somo koro chal mwinjo ywakgi kendo chiwo ler manyien ne chenro mar oro kwayo. Kokalo oboke ma ochwoye kogno kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu, olando ni kinde mar oro kwayo ne sir mag omenda mane winjo bed ni rumo tich ang'wen tarik 7 dwe mar 9 koro chor kendo biro rumo tarik 7 dwe mar 10. Migawo mar somo koni nyaka tarik 5 dwe mar 9 mana jopuonjre 156,532 ema noseoro kwayo mar yudo sir mar omenda mag piny owacho kod hola ma ichiwo kod duol mar HELB. Kama nyiso ni mana tamalo 60 mag jopuonjre mowinjo bed ni donje mbalariany ema noseoro kwayo mar yudo sirno. Ma bende nyiso ni atamalo 40 mag kwand jopuonjre duto maromo 265 ma owinjo bed ni yudo sir mag omenda madhi konyogi e chopo lek maggi mag somo e mbalariany pok yande oro kwayo. Kokalo oboke na migawo mar somo koro golo chik ni thuolo mar kwayo chor nyime gi dwe mangima kendo koro biro rumo tarik 7 dwe mar 10. Ma nyiso ni jopuonjre manchapo koro kwayo koro nyalo dhi nyime kod oro kwayo ne sir. Migawo mar somo bende okoni jopuonjre mapok oyudo pande koro yiene gi mar oro kwayo kendo golo chik ne duol mar HELB mondo lok lai margi mar mbui ma itiyo godo e oro kwayo mondo chiw thuolo ne jopuonjre 2,000 ma hikgi pok oromo kawo pande mondo chwal kwayo mar yudo sir. Duol mar HELB bende omi chik mondo keto kenge mag neno ni jopuonjre manoseoro kwayo ochak chwal negi omenda. Mbalariany kod kuonde tiegruok bende omi chik mondo med kinde ma jopuonjre madonjo e higgi mokwongo nyalo donjo godo mar chako somo margi mondo kik geng' ne japuonjre moro amora ma nyaka sani pok odonjo. Kendo omigi chik ni kik giriemb japuonjre moro amora maonge kod omenda kaluwore ni piny owacho loso kaka omenda mag siro sombgi biro chopo e kuonde tiegruok manoluonggie. HELB omi chik mondo gine ni apisa magi nitie e apise duto mag Huduma Centers ma pacho ka
mondo gikony jopuonjre oro kwayo. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu okone sirikal ochiwore mar neno ni onge japuonjre moro amora morem donjo e mbalariany nikech nok mar omenda, kendo jiwo jopuonjre mapok oro kwayo ne sir mar piny owacho mondo ndikre kokalo e mbui ma en www.hef.co.ke. George Bati, Ramogi TV. Thoth jopuonjre motimo maber e penj madongo mabacho kaendi thoro bedo kod thuolo makare mar donjo e mbalariany kendo yudo sir mar omenda mag somo. To maendi en ataro kod chal mar japuonjre moro mane kaunti ma Meru mane en achiel kuom jopuonjre adek manotimo maber e mokalo e penj ma higa mar 2022. To kata kamano rem mar omenda mar somo pod omone donjo e mbalariany. Maendi timore sama migawo mar somo medo thuolo mar ndikruok ne hola mar siro somo mbalariany nyaka tarik 7 dwe manyien. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Dwe mar ang'wen higa 2022 kane jatend migawo mar somo machon mosenindo ngire George Magoha negolo duoko mar penj mar klas 12. Nolando Karuitha Clinton Mutwiri mane en japuonjre skul ma Angaine Day Secondary School e kaunti ma Meru kaka achiel kuom jopuonjre adek mokwongo manoyombo e penjno. Nilikuwa number 3 nationally category of sub-county schools. Sasa wakakuja akaniambia unamesikia nimetajwa na Magoha, nimetangazwa na Magoha nikiwa namba 3 ni Kenya. Hai, nikamwambia sijasikia. Dakika hivi nikapigiwa na mwalimu wake alikuwa anaitwa Mrs. Bundi, alikuwa wa primary. Akaniuliza Mama Clinton, angalia TV. Nikamwambia sina TV, kwani ni nini? Ujui mtoto wako amepita amesoma na Magoha akiwa namba 3. Ai, sasa hapo nilipiga tu magoti nikaambia Mungu asante, ulisikia maombi yangu. Karuitha kod familia mare na opongi mor kagin kod geno ne duoko maberno biro yao ne yore mag yudo somo makare. Matumaini yangu ilikuwa sasa juu ametangazwa Kenya nzima, nikafikiria kuna mtu msamaria mwema atatokea tu amsaidia endelee na masomo. Sasa nashindwa hata baada ya jina langu hata kutokea kwa news zenyewe hiyo mwaka hakuna ambaye ameweza kujitokeza. Higa achiel gi dweche 4 bang'e Karuitha pok odonje ka tiegruok nikech nok mar omenda. Min mare man janyuol marito nyithinde kende owuon maonge wuoro onge kod nyalo mar chulo omenda mar somo mar Siling 110,010 tam ka tam e ka tiegruok ma Kabarak University mane oluonge. Hiyo Kabarak aliito ilikuwa na pesa mingi, sikuweza kuafford kumpeleka huko. Sasa tukakaa naye nyumbani mpaka saa hii. Mano miyo manyo thuole ka tiegruok makemo bang' temo nyade uchiel yudo thuole kuonde tiegruok mamoko e kaunti ma Meru. E rangach mar ka tiegruok makemo waromo gi Karuitha gi min mare ne gichopo yudo thuole ka tiegruokno, kata kamano geno giogore Luanda bang' tend ka tiegruokno remruake nikech onge mar omenda. Mimi nilikuja hapa nikijua watakubali wangoje hiyo Europe ndio mtoto aingie shule aendelee kusoma, lakini wakati tumejaza hizo mafomu tukafika pale kwa finance wakasema wanataka hiyo bank slip ama hiyo message ya M-Pesa. Sasa hatukuwa na hene. Min mare ntiere kod kwayo ne jatend piny Kenya William Ruto. Tafadhali Mheshimiwa Ruto, nikiwa hapa kwa gate ya Kemu University tumekosa namna. Naomba tu nipatie mtoto hata mchukue msomeshe, mimi sina shinda, lakini tu nisikia ako shule. Nikiamka asubuhi nisimuone nyumbani. Karuitha ntiere kod geno ne Josa Maria Mang'uona biro wuok oko kendo reso gi mondo mi ochop singo mare mano mar bedo laktar. Mungu ako na baraka zake na mimi ninaamini na sitachoka kuomba. Hata kama nitakuwa daktari lazima nikuwe daktari, sitachoka. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kwa kanyo ni ringre ariyo yodi e bugo mar dag mo mane obila ma Kisumo oyudo nyoro e kar dak mar Lolwe. Ringre mokwongo nogol e bugo no nyoro godhiambo kinde mane apisa mag Kenya Petroleum Dino Dundu mane okony mar kwalo mo. Ringre mar ariyo noyud kawuono tok golo mo mane ni e bugo no endo. Ringre go tere kar thieth mar Jaramogi Oginga Odinga. Nyaka sani onge ng'at ma osemaki kaluwore kod kuo makamano. Kenya bwana. En kutuwa mtu wanowewa na nani mambo ya
Kwa kanyo ni johala mahero sani koro kwano lal bang' mach muoch kogwen ma piny orugo godo kawuono kendo wang'o mwandu mathoth manengo gi poko yange nyaka sani. Kane giloso kod Ramogi TV giyango ni gikia gima nokelo mach makamano ka koro kwayo gi maduong' en mondo sirikal oket apis mochung' ne kedo kod masiche mapoya kaka mach machiegni kodgi. Giwacho ni apis simo mach yudore mana Kisumu kendo thuolo mar chopo mapiyo tek kendo miyo gi lal mathoth. Gidwaro mondo tend kaunti ochwal negi kony mondo giyud kaka ginyalo chung' kendo. Awuono kochopo otieno sa 10 nogonwa simo kan ka gi jakomba motelona mondo waring wabia na hero wangi gima timore. Ko wachopo to wayudo ka hero liel ute liel murumo te onge gimoro kata chiel ma okony. Walalo mwandu mang'eny kabisa kendo wahinyore. Aseyuak ka jowadwa. Jowa moko fent moter nyaka osuptal ne wachu gimo timore ni. Ok wang'e kata kuma mach no ai. Wayudo lit kendo walal mabor. Machakre kawuono wan wadhi bet mane dhot. Kora wacho ni ka kwayo mana gavana marwa kaachiel kod assistant mare gi wabunge wa gi MCS wa mondo mi giwuog oko gibi gi organize arambe moro. Arambe ne madang konywa piyo piyo. Mopogre ga arambe no bro budho. To wakwayo jo gavana ni koyie to kelwa station achiel moro mar jo fire brigade kae mondo konywa nikech kinegi ya Kisumo to yudo ka gimoko te osekethore. Koduogo buore kani doho ma Nairobi ong'ado buch twech ne jotije moko 2 mane tiyo hospital mar Mama Lucy Kibaki. Bang' doho nofwenyo ni higni 3 mokalo ne gikwalo nyithindo 3 ma kore ka nonyuol e hospitandno. Jang'ad bura Esther Kimilu oyango ni ji 2 go mong'ere kaka Selina Dundo kod Fred Leparan notimo timno ataro mar chike matayo jotije mapacho kaendi. Ikinde ng'eto makamano jang'ad bura no noyango ni ne sigana manotim gi wang' jowi mar BBC kama jafwambo moro ne time nonro kendo wuondore ni odwa nyiewo nyathi kuom Fred Leparan. Fred nokawo omenda maromo siling 300,000 kaka chudo mar uso nyathino eka bang'e nopenje kit chwech manodwaro. Jafwambo no nonyise ni en okodewo kit chwech mar nyathi to kata kamano nodwaro mana nyathi mangimane ber. Fred noyango ne ni nyathino ngimane ni kare kendo ne oikore mar uso nego. Ibiro ng'adne gi bura e dwe mar 10 higani. The whole process was by means of fraud because accused person knew very well that in as much as these children are indicated that they are aided to Imani Children's Home, they were not aided there. My conclusion is that the 2 accused persons, knowing that they had a duty of care of these 3 children, they neglected their duty, exposed these children to abuse jointly, and they failed to protect them. And therefore, Selina and Makala Fred are guilty of the offense of child neglect as charged. Jopur niang' mawuok Muhoroni, Miwani kod Chemelil koro kwedo paro mar piny owacho mar dwaro riwo kambi mar Chemelil kod Muhoroni e chenro mar chiero kembego eko. Jopur wacho ni giyie mondo piny owacho kel joket mwandu mondo chier kembego to kata kamano onyiew gi giwegi ma ok ni riwogi. Jopur go ne ochiwo pachgi e mbele komiti mar pur mar yor chiwo pachgi e wi chenro mag piny owacho mar neno ni kembe sirikal ochako tich kendo. Jood bura go to kata kamano ne onyiso jopur ni giriw lwedo paro mar piny owacho mondo us kembe go eko. Clear so that we know it would be injustice for me. You want to merge Chemelil and Muhoroni. That has to be addressed. Where are these farmers going to go? Because that's their livelihood. Chemelil the same, Miwani the same. There has been in court, out court, in court, out court because of ownership problem. Government doing business and running factories is no longer viable. Whether you go to heaven or hell, it is no longer viable, I want to tell you, my brothers.
Where is the sugar? Where is the pan pepper mills? Where is even Sunset Hotel that was owned by government? Where is the African Tours hotels that were all over here? Where are the many things that, where are the, what is called the cotton industries? Government can no longer be able to do business and run those factories. We must let the private sector drive business in this country. We must leave government to make regulations, and not just regulations to stifle growth, regulations which are light touch to make sure that there is efficiency in the field. Sirkand County ma Homa Bay kokale bad migao mar pur osetieko ikruok ne chenro mar ndiko jopur e chenro migeto ndik godo jopur ma kwan gi oingo 500,000 kaka achiel kuom yor ting'o malo chenro mag pur kod neno ni county no obedo gi chiemo moromo. Chenro mar ndiko jopur go chakore juma manyien kendo biro dhi nyime wards duto 40. Jafombo marwa Ali Abich lero no wachni. Migao mar pur e piny owacho ma Homa Bay osebedo ka tiego jogo mabiro tayo chenro mar ndiko jopur, chenro ma itimo mar ng'e kwand jopur mantie e kaunti no, kothe ma opogore ma gipidho kod lach mag puothe ma gisebedo ka gipuro. Jalop gavana e kaunti no Yugi Magwanga oyango ni chenro mar ndiko jopur e kaunti no biro chakore juma manyien kendo gigeto ndiko jopur ma kwandgi oingo 500 e kaunti no mangima. Wabiro chako exercise ni chakre samora mora e juma manyien. Wadwa ni mondo wandiki jopur ma ok thin ne 500,000. Magwanga wacho ni chenro mar ndiko jopur biro konyo kaunti no e ng'iyo kit kony monego bed ni miyo jopur kalure kod gwenge ma gipure, ng'iyo kit kothe ma opogore ma gisebedo ka gipuro kod manyo yore minyalo migigo sir motegno mar bero sekta mar pur e kaunti no. Ka watimo budget kaka migao mar pur kod pith, to wang'eyo ni pesa mwanyalo keto e migao no romo nade, tang'o gang'o mwinjore be ni timo e iye ka, to wang'eyo ni eka di mantiere mwanyalo timo godo gimoro. Data mwachokoni biro konyo godo the national government kasama koro wa register for subsidized fertilizer, to wang'eyo ni jadi ma puro dhano ma dhi timo registration dhano 503 mano ma wakao kaka agripreneurs kata jo miluongo ni enumerators ma dhi choko nwa data gi. Moko kuom jopur mane walosogo osiro mokalo chenro no ka gidwa ni mondo sirkand kaunti no bang' tieko chenro mar ndiko kendo kawo nonro mag jopur obi ochiw negi sir motegno mondo giyud konyruok kalure kod chenro mag pur ma gitimo. Ka nitiere kaka ginyalo upgrade nwa weche mag pur, wanyalo yudo certified seeds, wanyalo yudo fertilizer mwatimo godo genene de pur manyasani. To nyalo konyowa kabisa nikech chien kucho choni nyalo nwang'o ka wapura irrigation ne watimo mana gi lwetwa, to sani tinde watimo irrigation system mwatiyo gang'owa gi weche mag pipes gi, to watimo irrigation to gige wagi wayudo kaka wakonyore. Koro wagombo ni ka sirikal nyalo keto input ne moro mondo mi at least otimnwa value addition e wi purwani. Government omiwa e kothe manyasani manyalo konyowa. Kute be chandowa kaka nyamiwa support achiel kuom mago irrigation facilities be kanya yudore sirikal nyalo konyowa mano. Sani ng'eni season opogore, oyudo ka sani samoro chieng' rieny, samoro koth chwe, koro ywayo kothe mapiyo mondo wayud go yuto mapiyo mondo kony oganda mamoko bende. Jopur okwa mondo bi ochiw nonro margi mondo kony sirkand kaunti e yore minyalo konygi go. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyasi mar show ma Mombasa ma itime alap ma Mkomani e Nyali inochakore ayanga kuma jo ohala jopur kaachiel gi jopith nyiso mwandu kaachiel kod chenro ma gitimo. To kaka jafombo maro ma Mombasa leronwa show no mageto nyiso lony manyasani mag pur kod pith jamni ichano yaw kiny gi jatend piny Kenya William Ruto. Ne en mor kod ilo e alap ma Mkomani Showground Mombasa. Kae, band mar obila ne omako wang' jogo mane oyuore kar nyisruogno kaluwore gi wende kod pangruok margi. Mor ma kamano ne bende onyiedhore vibanda mopogore kuma jo ohala manyiso mwandugi ne temo lombo wang' ji gi yore duto.
Achiel kuom vibanda mane watime limbe en mano mar duol mar od bura mane nyiso ganda chenro mopogore mitayo e od bura. Na hapa pia tuko na ansad hapa. Ikiwa mtu mmoja anaweza kusema labda mimi mbunge wangu wa Changamwe nataka nimuone alikuwa ameongea bungeni ama hajaongea, tutakuwekea pale na tutakuwa na screen, utamsikia Mheshimiwa Omari Mwinyi akiweza kuongea katika ile mijadala ambayo imefanyika bungeni. Chike mopogore mosekadhi e od bura kod mago mapodi twaki ne opedhi ne jopiny mabende ne omi thuolo mar golo pachgi kaluwore gi chenro magitayo. Kwa hivyo tuwakaribisha wananchi ambao pia wako na petition zao, pengine labda walikuwa hawajui watatafutumia njia gani, wakija hapa maofisa wetu wako watawaeleza. Kuna wale wako na inquiry zao, wanataka labda bunge liweze kufanya inquiry kwa matatizo nyeti katika eneo bunge zao, wanaweza pia kuja hapa na kuweza kusema, na mambo mengi sana, na hata feedback pia za kutuelezea sisi kama bunge la kitaifa linaenda sawa ama linaenda vibaya. Komachielo, jopith mag jamni ne bende onyiso jambgi mathothgi gipidho e lony manyasani mar kelonegi yuto makare. Kae ne wayudo jopith mag dhok mag chak. So kuna ng'ombe yetu ambaye anatoa maziwa mengi kuliko yule mwingine, hata yeye ndo alikuwa mshindi. Ni huyu ng'ombe ambaye yuko hapa nyuma. Yeye anatutolea maziwa kwa siku, anaweza toa zaidi ya average anatoa maziwa lita 22 kwa siku. Na ukilinganisha na hizi ng'ombe nyingine, hii ndo inatoa maziwa yaliyo bora kuliko wale wengine, kwa sababu hii ndo inaitwa chasi. Jopur magalode kachiel kod cham ne bende onyiso kit lony manyasani magitiyo godo e pur, kendo jiwo oganda mondo mi oket maino e lony makamago, to chutho kaluwore gi wach lokruok mag kor lwasi. Jo ohala matindo mabende ne oyuore shono ne onyiso geno mar yudo ohala maber kaluwore gi kwan dhano mantiere. Ji dhi biro mang'eny nikech aneno ka kero makore ga Butswa sani. Koro jo Mombasa dhi biro mang'eny kendo ohala dhi timore maber, kata no wuono ohanda niendi dhi timore maber moingo higa manokalo. Nikech higa manokalo polisi ne ng'eny moingo dhano, to dhano ema ng'iewo ice cream. Koro sani dhano ng'eny, dhano sani ng'iewo ice cream mochamore gi non, to kawuono mochake tema sayudo pesa. Je ka Jumapil dhi romo pesa marom nade? Koro analo man ker mondo bi oyaw ka mondo wachak ohala maber. Isechego gogo od bura mar kaunti ma Mombasa kotelne kod spika Arub Katri ne bende otiyo gi thuolono mar sidho ayanga tim mar jotuk adhula mag od burano mageto tugo gi rowere mar jiwo gi weyo timbe mayombe e kor gwenge. Na vijana pia wamewachiliwa ovyo ovyo, wengine wanaingia kwa madawa ya kilevya, wengine wanatumia mambo mengine mabaya machafu, wengine wanatumia mapanga huko mitaani. Tukasema wacha tufanye hii tournament kwa miezi mitatu ili tuwa keep busy hawa vijana. Show ma Mombasa ochakore ayanga e odiochieng' ma kawuono ni kuma jo ohala manyiso mwandu mopogore ochopo ka geno margi ni en ni dhano dhi bedo mathoth, to chutho bang' koseyaw ayanga kiny gi jatend piny William Ruto. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Chenro mar poko pogore nyaka Ramogi Juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. I am Pam. To ini luonga ga ni jaber. An kodi ne wadwari warus. To kata kamano, you rejected me. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho.
Kata jolo bang'o mar ariyo mang'eny maonge. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi paro gi nade. Higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri gi Walter Nyambaga ka okelo ni chenro marwa manyien mar gin kanye. Kik bai, mana Ramogi TV. Ohala mar juice nyalo yiero nikech ayudo ka omiya yuto maber ahinya. Omiyo nayiere. Wachinawa en an. Tingeni an naparo ni akwako mana in. Erokamano kuom keto Ramogi TV kwa dhiane weche mag tuke ni tuke mag rugby mag Kabeberi Sevens biro timore tarik 9 nyaka tarik 10 dwe ni alap ma RFUEA Grounds. Group A dhi kelo kanyakla timbe kaka Nondescript, Black Blood kod Kenya Harlequins. Group B dhi ting'o Strathmore Leos, Kisumu RFC, Nakuru kod Impala RFC e kind mamoko. Kembe mopogore opogore moting'o KCB, CIC kod mamoko mosiro tukego e yor omenda. Mr. President, Mr. Chairman, Bona Director, Team mar Harambee Stars ochopo e boma mar Doha, Qatar, kama gidhi bedo gi tugo mar osiepe kindgi kod Qatar kiny mana tich ang'wen. Jatugo mar Gor men Austin Odhiambo en achiel kuom jotugo ma owe chien e dakika mogik gi kocha Engine Firat. Bang' gocho gi Iraq, Stars dhi duogo e pacho kaendi kama gidhi rade gi South Sudan e tugo machielo mar osiep bende. Good till now. The only problem we had is that most of the foreign-based players came today. So still also Johnson Omova and Ayub didn't train with us, so we didn't make any training with a full squad. So we will have only tomorrow in Qatar one training because the weather conditions are very tough there. Haya, manika molore chenro marwa mar ang'ich welo taneno kuoro otiwa 3-6-0-0 weng'iane kanyalo somo moka 1-2-3 endi Ramogi TV mora nyakwar guoko cha pesa lokna gi Kiswahili ne ruto ni maneno ni matatu uwa panya uwa mende uwa kunguni ano mundi jakasele mundi wach malich manade. Ramogi TV an Tobias Akandi wuoda Sego Kanyada aneno maler Mombasa kod owadwa Georgia Kande puoch kod pak ne ODM kuom okang' magikawo ne joma tama. Erokamano ahinya. Ramogi TV an Martin Ochieng' Omondi. Kawuono en birthday mara. Happy birthday Martin. Chieng' nyuol mari ber ahinya. An asomo Kamato Primary School e grade 6. Tamoso jopuonjwa Mr. Peter Wanda
Mr. Mumbo, joma wuok loka bende ni mar sani jok mane omeny wangi koro neno mana otit. Kamana Martin Chieng, happy birthday Martin. Ramogi TV ayie gi jakom mar ODM kuom riembo andhoga e party gi loko Raila gi daraja ka gisekalo kasto koro gijwange. Alfredo Suru kantiere Dandora phase 2. Ramogi TV Tobias Akandi kendo wuoda Sego ayie gi jakom mar ODM riembo andhoga e party gi loke koro ni en daraja ka gisekadho to giweye. Mane ga kuoro oti wane pa naneno ote moro mar Masi ko wacho ni nitiere ujumbe ne moro mane okosom. Zedi Nyadundo wano would Migori County 044 Jod bura go chwanya ere kaka ginyalo support mondo us kembe sukari koa kuom sirikal kikete lwet ji giwegi. Wachno wango ya kabisa. Mana Zedi Nyadundo kani Silanga village Migori erokamana yenya kumurua ote ugo kendo abro romo kendo saa 3 an nyinga en Trevor Ombija jandingo panga jonya kach deno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa wanere saa 3.